Timore iye kanyo ok inyal ng'eyo nang'o matimore iye kanyo. Miyo achiel dhi nyime kod yudo thieth e kar thieth moro mar ji giwegi e od bura ma Kisauni, Mombasa, bang' kweth jonjore momanore gi gilweny monje kar saa 8 otieno mane piny orugo kawuono. Kaluwore gi miyono, kweth jonjore mohewo 30 ne omonje e dukane mantiere Mshomoroni kama noninde bang' turo dhoot kendo otweye gi tol eka gichako kwelo. Jonjorego mikoni nochungo nyamburko e dho dukano. Wachore ni okwalo mbugru mar gas 18 kaeto gitiawo mach e dukano eka giringo gilal. Jaod bura ma Kisauni Rashid Bedzimba okoni obila osemako achiel kuom achije ma itudo kod monj ma kamano kendo konyo obila e timo nonro mar yango achije mamoko. Amka ututolee pesa. Kauliza pesa gani? Pesa mmeuza dukani, amka haraka tutafutie mahali mmeweka. Nikamwambia sijui mahali pesa zinakaa, maybe mngoje mzee aje awatolee pesa, sijui mahali siko. Akaendelea kunipiga, akijaribu kumwangalia usoni hivi bado aendelea kunipiga, takataka pesa. Kama utaki pesa tutakuua, ama tuwe na mtoto ama tuende naye. Wakaingia dukani akachukua mafuta taa akaja akanimwagia. Kanimwagia mwili mzima, mengine akamwaga kwenye nyumba, kwenye kochi. Pale mtoto alikuwa amekaa. Sasa pale ataka kutoka, mimi nikapiga nduru pale ataka kuwasha moto, ndio pale akaniongeza panga nyingine kwa kichwa. Mimi vile niko ndivyo nimeachwa hivi hivi. Kwa ajili kutoka kiatu, nguo zote nimebaki na nguo ambaye nimebaa. Yote ilichomewa ndani. Pesa yote nilikuwa na ndumu nayo, sasa M-Pesa zote zilichomwa. Na nduka yote hivi yenye ilikuwa yote yani ilia. Mimi nimebaki hivyo hivyo nilivyo hapa sasa hivi. Ni jambo la kusikitisha sana. Tunachokiomba usalama kwa hapa kwetu ni jambo ambalo sio zuri kabisa. Kwanza usalama si mzuri. Kusema kweli vijana tunafahamu, lakini huwezi kusema kwa sababu ukisema pia baadaye watakufuata wewe. Yule kijana aliyoko ndani Polika Station ambaye ameshikwa, yule alekeze mpaka nyumbani kwao na hata wazazi wawe wanahusika na hili tokeo. Higni 9 bang' jomahundu monjo kendo nego ji.